Ramogi machiegni kendo bang' wuok e yweyo na dakika 22 bang' saa 7 mar odiechieng' ma en Ramogi TV weche manyien migago tarik 26 wuok tich juma manyien. Ng'anyo mag weg matatu limbo pone ywakgi kotenore kod midhiero mopogore opogore abich mag gisebedo kata mosebedo ka thiro handgi ok owinji kendo nyakwa Ramogi. Wadani watudre kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo ma oluwo wachni kendo nyakwa Ramogi adwani mondo wawinjane achiel kachiel gima weg matatu go wacho kawuok e bus park kata e tesend nyamburko ma Kisumu. Millicent Adhiambo kiwinja ma en thuolo makoro ni nyiso ni to weche chalo nade. Erokamano ahinya Bati, achiel kachiel kawuok e kar chung' geche maduong' ma Kisumu e kaunti ni kotenore kod weche mag ng'anyo mabende weg matatu kod sekta mnoero ochano ng'anyo chieng' tarik 26 chieng' wuok tich juma manyien mabende giywak ni nitiere dwaro gi mabende gisebedo ka gipedho e nyim sirikal kod apisas mabende oritogi kata kamano jogo okosedewo ywak gi goeko. Wan kaendi kod jotelo kachiel kod jokanyo mawuok e sekta mar matatu e kaunti ni ma Kisumu mabende wadwani wakaw pachgi mondo giler wanene to gin midhiero mage mabende chando sekta ni mamiyo sekta ni thirno ok odongi kaka owinjore. Machiegni abochako kod king'iyo kamera ichagi nyingi mondo ilerani to gin midhiero mage mamiyo juma manyien chieng' wuok tich udwani ubede ndara mondo unyis sirikal ni sekta mar matatu ni bendi ing'iyo gi wang' maber kaka ing'iyo sektas mamoko. Erokamano, nyinga James Ochieng' Omwa, an jagoro mar riwruok mag weg matatu Kisumu County. Kuma diera nitie ywak mang'eny ma jo matatu wasebedo ka wakadhe. Ohala ni ok osebedo ka yot kodwa nikech nengo kod garama mar management mar ohala ni. Mokwongo mondo iyud matatu ibedgo ushuru ma sirkal oketonwa e nyiewo matatu kigolo oko nitie 25% mar import duty. Bang' mano in kod 20% mar excise duty. Bang' mano iyudo ka kendo ichaji pesa mag timo inspection kapok gari ni obedo kod namba. Kendo sani gikelo weche moko mag bulba certificate miluongo ni VIN plate michajo wa siling 11,000 kod 160. Bang' mano kapok bajaro chako ringo ichulo advance tax ma en siling 1,200 kuom komb ka kom mar passenger higa ka higa. Kiriwo magi te mondo ichako ohala mar matatu koro ok oyot. Weche makoro hinyowa ka wadhi mbele en weche mag fuel. Nitie migawo mar Electoral and Petroleum and Regulatory Authority mamedo kata makontrol nengo mar fuel. Ng'anyne gisebedo ka gimeda dwe ka dwe. Kendo sani nyo gise gazette medruok mar tax mar road maintenance levy manyo en percent 8 sani nyo gise propose mondo gikete 16. En e Kenya Gazette to po wasayo wakane to po gigole oko mang'ito nyalo chako tiyo sa asaya. Magi gin weche mwayuak ne sirikal to ng'anyne ok giwinji. Insurance osebedo kan problem kaka nokadhe National Assembly weche ma iketo mag jowuoth ka ming'ado negi insurance ng'eny gi ok chul. Kendo weche ma samoro wayudo mag ambulance chasers yudo ka lawyers moko tudre kod lawyers mag insurance companies mondo ohinjo ohala mag matatu. Courts moko chiwo awards mamalo ma ok nyalre. Samoro oseni IRA oloro Invesco Insurance Company apoya ma ko ngis kata mana jokanyo matiyo kod that insurance kendo kwa chiwo kinyi to apoka geche wa mako gi police e kona mora mar Kenya ni wan kod insurance cover ma is invalid notice ok nomiwa to wan kod covers go mamoko kod kauseri gondala ngwen kende wasaywago police harassment kod county government harassment makunde makido ka ichulo police tichulo county kata kama ukitinga beria ochikni to nyaka ichul pesa ekikadho county no magi gina chil moko kuom weche mosebedo kwa ywago mondo sirkal okonywa. Erokamano an jakom mar bus park ma Kisumu iluonga ni Shemo Chuodho. Kwayowa maduong' en ni kaluwore gi task force mane oketi gi mane jatend migawo mar treasury bwana Ndung'u wadwaro ni mondo report mondo wuog oko nikech wang'eyo ni IRA osebedo achiel kuom jogo mahinyo the sector mar matatu. Ma en sekta mar ji giwegi. Ma en sekta ma ng'ato ka ng'ato kete pesane mondo dongre. To iyudo ka IRA iluongo ni Insurance Regulatory Authority timo gigo ma ok oluwore kendo kata mahinyo jalno matimo ohala mar matatu. E task force no wang'eyo ni ne ntiere a very good report manoyudi ni achiel kuom jogo mahinyo matatu sekta koluwore gi weche mag masirni en Okinde. Machielo mabende wang'eyo ni nitie
gin jogo ma kuonde machalo osiptende mamiyo ji ripode ma ok nitiere kare. Kuonde mamoko gin kidienje, but now wakwayo ni mondo that report obed oko mondo public ong'e ni sekta mar matatu hinyore kabisa kaluwore gi riwruok mar Insurance Regulatory Authority. Koro miyo covers hinyo johala. Koro ng'anyo ma opang mar Kenya mangima e weg matatu kod sekta mar wuoth ni, un kaka jo-Kusumu uwacha? Erokamano. Wach ng'anyo wago mbaka gi offices wa madongo mantiere Nairobi the nationwide, kendo ka wachopo ni wadhi winjore ma very soon. Ka wachopo ni wadhi winjore to wadhi winjore. Meanwhile wang'eyo ni nitie jotendwa mamoko ma nyo osedhi ma omiyo the treasury odhi molimo treasury ma owuoyo gi waziri mantie sani mar finance bwana John Mbadi. Wakwayo ni mondo wayud duoko no ero, ma ka ok wayudo to wadhi siro ng'anyo mar jomatatu. Kamano nyama chiegni nyalo wacho mo midhiero mane mose chandia ina ka jomatatu kata ng'ano manie sekta mar matatu kae? An gi ywak e sekta nyinga iluonga ni Kamlusa Kuom. An gi ywak e sekta mar transport. Sekta mar transport miyo sirkal pesa mang'eny kabisa. To sirkal olungo wang'e piny, ok ting' wang'e mondo ng'i joma nie sekta mar transport. Mana kaka jakom Shemu Chuodho osewacho ni wasetemo matek kabisa mondo wabedi winjruok mag gik matimore gi mondo owe mondo wang'en to ang'o mwanyalo timo. Kadhi kata kod weche mag insurance kaka jakom lere no endo. Jogi ok winj wach moro amora. Kidhi e NTSA kata sani, iyudo ka NTSA kidhi tinyisi ni ionge system tiseriembo mtoka higni 15 kaka an kama. Koro wadwa ng'e to kar NTSA ka system ni ang'o matime. Iyudo ka conductor nyadhi ka NTSA nyoro gi conductor na moro kae, inyise ni oonge system, PSV ne bende onge. Koro ok wang'e ne sekta mar transport ka nitie sekta moro machiwo pesa moingo matatu, nikech magi gin ohala mag ji giwegi. Koro ohala mag ji giwegi bende kachiwo pesa ni sirkal onego ng'egi kod wang' mamuol mondo ng'e to ang'o oling' mondo winji to gimane mahinyogi to mane minyalo losnigi. E wach mar ng'anyo ma tarik 26 wuok tich, mana kaka jakom osewacho ni nitie jowa moko manyose chako timo 1 2 3, but warito duoko. To ka duoko no ok nyal biro yo makare, to tarik 26 ng'anyo no bro dhi mbele mana kaka jo transport osewacho. Mana kamano George Bati sewinjo ywak mopogore kaka jokanyo e sekta ni mar matatu oselero midhiero mabende osebedo kadigo ohand matatu mabende miyo ginyal dongore gi konyre gi ohala no ero kako winjore ka bende giwacho ni ponono sirikal ok obiro winjo dwaro gi e winjruok mabende jotendgi mamalo timo gi e sani. Kochopo chieng' wuok tich tarik 26 gibiro bedo ndara mar nyiso sirikal ni sekta mar matatu bende golo manusuru kaka sectors mamoko omiyo owinjo winji ywak gi. Kao kamano kionge penjo taduoko ni studio mondo idhi nyime kod weche mamedo tuchonwa e wang' jowi mar Ramogi e lak sechegi mag migago mondo miyo gando winji ni tang'o gini matimore e tung piny ka tung piny. George Bati an kuomi. Erokamano.